Purwan mo tenre kod weche mag campaign motelo ne yiero adundo ma ochan tarik 27 mar dweni. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okwayo jokanyo e kar chung od bura ma Kasipul mondo kod wi jogo ma osebedo kawacho ni ODM yande otho gi jakom mare Raila Odinga. Owuoyo e gwenge ma Kachien e kar chung od bura ma Kasipul motelo ne yiero ma ochan bagi tarik 27 mar dweni, kama duond bura mar ODM ne ogoyo tach mar sero ombulu ne jachung margi Boyd Were. Lydia Okeyo Negiler. Ka odong manandala boro kende to ibago yiero madunde pachoka. Campaigns medo tedore gwenge opogore opogore kaka wuono. Kweth maduond bura mar ODM ne ogo tach Kasipul kama ne gimedo go e debe ne jachung margi Boyd Were. Jakom duond bura no Gladys Wanga okwayo jodak makono mondo kuod wi jogo ma osebedo kago siboi ne duond bura no bang' nindo mar jakom Raila Odinga, kokwayo gi mondo mi giwuog oko kar rombgi mar goyo kura no ne duond bura mar ODM. Siasa ma Kasipul osekaw makoro kete ngas moro. Jomoko wacho ni Kasipul ka ema gidwa nyiso go piny mangima Kenya tung tutung ni ODM chama ni sama ni iko jakom cha no ik chama be kuro ni onyo wangaya agwambe manyocha konyo to makoro agwambe onge ni wadwa ng'ise gi Kasipul ni nyawangayo gore piny monimo. Bende oseo jogo ma owacho ni ne opango nek mar jaod bura machon makono mosendo Ng'ondo Were mondo mi gikaw komno kokwayo jodak makono mondo yier wuode mondo mi otiek tich mane wuon mare ochako. Ni to ni no tuore mit Nyasaye okawe kata ni no yuda jali mar ndege kata mar gari to ne berber wanyalo winjo. To mae ji no bet piny mowinjore ni mondo dhi onege kambaka ni kome ni obio kaw. Koro kwa wacho ni keyo mar Ng'ondo ni Boyd otieki ntie makosa kanyo kata chiel. Nyakwa team mobilization maber wawoguro oko in large numbers wagone Boyd Were kura e ballot kacha. Gimadwa wacho ng'ato ka ng'ato nigi haki mar goyo campaign kamora mora e Kasipul ka. Jalar komno Boyd Were onyiso ni en bende oromo bedo jaod bura koseo jogo mawacho ni podo tich ka bende osingo chwalo chenro mag dongruok kama oting'o gedo mag apaya kod jiwo somb nyithindo e kar chung od bura no. Maogai Junior podan strong podan kodu nyaka mwisho sani giyenyo kabisa gianyama ni podating yauru mabeyo kachien dongan beromo bedo mjumbe ma Kasipul nyaka opog bursaries maber area ka area mondo nyithindo odhi e school nyaka watigi county government mondo walos yore gite walos health centers gite nyaka wachul ne jodongo SHA mondo giyud thieth. Yiero no ibiro tim tarik 27 dweni ma en tich ang'wen manyien kama motuo ibiro pogi gima nomo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi osiemo jotelo mag duond bura mar ODM ma osieko kod weche ma nyalo kelo pogruok e duond bura no